Gaset osol nono. Bonwang'o ni gesture mowacho na Ethiopia ka gibedo misused on the ground. Kata gimako the wrong team. Iwinja? Nikech Cleophas, ask yourself one question. Jaluo manyotho Kakamega cha. En jaluo modak Kakamega koso modak kamoro nono to dhi Kakamega? That should be the question of investigation. To nyochopo nade Kakamega? Mane ma drive the intention. Mane momiyo iwinjo ka nyisi ni bwana, the ministry mar interior must go back to the dark room and study events. Sirikal bedo ga gima forecast. Wan ka diere moko ne wathung'o Muika ma en NCC ne kawo sirikal kech oting'o Njoya to oting'o Kibwana oting'o all these technocrats mag academic level. Koro the only thing that they wanted was political will. To political will ni ng'ama nigo en Raila gorengo go Matiba. To wadonji pap. Koro wago no reform no election. Iwinja Cleophas? And Weda knows because nobiro bochung' ne jowa mane omaki. Oye wuondre ka. He knows very well. Nobiro chung' ne jowa mane omaki. Weda the intelligence nodhi kuom hawo marach. Cleophas kane wadhi Central Park, matine no uro geng'o. To police moro nodhi kanyo on plain uniform. Dhaw no kanyo bong'ani nodhi botho. Moi ne dhi pass out mar police kiny ne Nyeri. Iwinja Cleophas? To Moi was intelligent. Moi nochung' bowacho na Bong'o, ni, wanaua polisi yangu. Hii polisi hapana iko mama. By saa abiriyo Cleophas, 38 young people were in Kilimani police. Bu kwe nodhi bobet nikech everybody now was running for his dear life. Kata in manyi tek na udi go ng'eyo. Ne waringo man koro ok dwar nyiny Nairobi. So long as ni pich osewuok ni ng'ak jasiasa ni imanyi nikech they wanted to cool the tension. Man Cleophas ing'e na naonge gi law dak e ot. Ema naringo go. Koro ing'eyo gima nodhi okonyo en ni as much as you are fighting you need intelligent people. Norengo gweda ni ng'ama ne claim no wadgi nonegi ne nondiko statement gi kisungu to en owuon okia kisungu. Iwinja Cleophas? So when he was put on the dock, koro penje ni koro jo weda gorengo interrogate in English to wacho na an akia kisungu. Then weda giro penjo orengo penje ni ere kane indiko statement ni. Mane mane the law nwang'o go ni was a court witness to frame the eight of us manodong' manodhi parade bobedo identified. And that is how our eight people got released. So gini mineno ni it is for Harambee House to go back mondo girang no okay gik ma weda wacho ni tinde gi cool ji down gi. Are they cooling the correct people or gimedo jogi majira mabedo rogueness? Erokamano. Kech weda on confirm to en ng'at sirikal. Erokamano ahinya. Ng'eni Ambrose wadang' thuolo mar duoki kanyo achiel kachiel. Pod yudowa e simu kachiel kachiel. Sana adhi ane Kisumu ir Audi Ogada. Adong' gi thuolo matin e dakika apar kato wawuok mana kae. Audi Ogada mana mapiyo. Ng'ama ting'o ting'ni? Josiasa? Japiny? Koso kae irango sirkal bende ma bende oting'o josiasa nogo mantiere e pap kar kae nikech lweny ni goye county, igoye siasa ma national, moko bende igo